weche limbe, weche tiyo kod gas kod mauta mar taya, weche stima kod mamoko. Jopiny to wacho ang'o koting'o kod ripot ma kamaendi? Achiel kachiel we wawinj ane kowuok kuom jodak ma Sondu kaachiel kod johala. Machiegni abiro chako kodi ng'iyo kamera ichakna gi nyingi mondo inyisa ni in inya wacho ang'o e wi ripot machalo kamano. Wawa mano. An kada wuoyo nyinga iluongo ni Linet Awuor, ajadak ma Sondu kae, aloko ohala e chiro ma Sondu kae. Ripot ma Atifu ogolo nyoro ok omoro wa matin nikech ok wane ber mwaneno nyaka nwachak dak kaendi. Ka chako wuoyo gi Kithure Kindiki, pok waneno kata wang'wa to ripode wacho ni otiyo malong'o sasa to Sondu wa ka ngima tek to piny rach, ji inego ma kata nyocha eko neg ng'atwa achiel kaendi kwany mag okinyi kod chinji. To en ere kaka osetiyo? Ka notiyo maber to onego obi irwa kae mondo mi owuo gi dhano oganda mondo mi wanene. Mano pok kata konyono kae. To kadok korka ngima, ngima osebedo moidho. An kata e oda achiemo dichiel. Wach mar chiemo didek norumo. Sani kamadho chai gokinyi to arito kuon galot godhiambo. Ngima tek kodwa. Koro sirikal konywa uru. Weche ma Atifu ogolo miriambo te. Machiegni ng'ama chielo mana mapiyo piyo. Ati iluonge ni Erastus Amimo.